tuoche ma yot geng. Iwacho ni ji aboro kuom ji apar. Ji apar ibo yudo ji aboro mantiere kod ring tuoche mag ring lak. Manyiso kaka wantiere iye ka wadi ji 12 idhi yudo ni at least ji 7 ntiere kod chandruogni. Tuoche mag ring lak gin tuoche ma ang'o matimore kata ring lak obedo nade? Tuoche ma ing'eyo ni kod tuo mar ring lak ka ring lak okuot, ring lak chwero remo, to seche kose dhi mabor iyudo ka leke ni chako ndekni to gilwar kendgi. Koro ing'eyo ni in gi tuo mar ring lak. To kapod en chon tinyalo yudo ka dak imodh pi mang'ich kati cham gima ng'ich ahinya, ibiro winjo ka in kod gimiluongo ni sensitivity. Kiketo pi mang'ich kata soda mang'ich tiwinjo ka leke ni lit. Mago gin ranyisi ma nyiso ni nyalo bet kod tuo mar ring lak. Mago gin early signs. To kaka nipimo kacha ni leke ni ring lak okuot, samoro golo remo, samoro insensitive, mago gin ranyisi. To kapo ni ing'iya ng'iya kata igo agwa wang'i kaka jatuo kata kaka ng'at maneno chenro ni, mondo mifweny ni tiere kod tuo mar ring lak, dhi bedo mayot koso? Oyot ni ng'ama ong'eyo kaka daktari, to seche moko japiny nwach ji atamalo 80 kode to gikia ni gin gi tuo, seche moko japiny ok nyal ng'eyo ni en kod tuo. To an kaka daktari kata seche ma wuoyo kod yama, to samwa wuoyo inyiero koda tacho nyani to ngu tuo mar ring lak. Kapok wadhi matut ahinya, Dr. Immaculate, moro inyalo pimonwa ni ring lak en kidieny mane e dhok ka inyalo mulonwa mana matin nono tije mag ring lak, nikech ng'eni kwaseng'eyo kuma kaka ochal kod tije ne malong'o, to wabiro ng'eyo ni kapo nono ni tuo make, to tuo ni dhi kelonwa chandruok kata ok dhi kelonwa chandruok. Kanya ema dwani mondo wadoge chien mana matin nono koka wamed sudo kod twagni kaka wadhi goni. Mano ber. Koro kirango dhog ng'ato kata dhogi ni wuon, irangri okio, tibro neno laki. Abro tiyo kod pichani mondo anyisi. Ibro neno laki, magi lak dhano. To ring lak en kama neno gama pink. Itie lak, moluoro tie lak ni, mae ring lak. Mae ring lak. To kirange kod iye, ring lak ni odhi bodonj nyaka itie lak gi ichogo kucha. Odhi bodonj nyaka itie lak gi ichogo kucha. Koro ichogo kucha omako lak e chogo. To be isepenjri gimomiyo laki ok lwar ga piny. Kinyiero to laki olwar piny, ikwanyo iduoke, kendo kiwuoyo kendo lwar piny. Kata sani awuoyo to lak ok lwar. Akayo mapera lak ok owuok. Ang' momako lak ichogo. Ring lak ni emomako lak ichogo mamiyo lak ok lwar. En gima muhimu kuom ng'ama dhano mondo ring lak ni omak lak motegno, mondo laki kik bed gan sami kijir to laki olwar, ikwanyo iduoko. Kinyiero to lwar, ikwanyo iduoko. Make ichogo kod ring lak. Ring lak en ring'o kemano koso embe tiere kod components mage kaka lak wang'eyo tiere kod lak mamalo, lak madiere, lak ma iye tiere nyaka nerves kachiel kod leche mag remo. Ring lak nitiere kod ang'o? Ntie ring'o mwaneno oko ni, ma ineno, tabenda neno, waluongo ni gam. Kata gam en dhok ma japiny tiyoko. Gam na okuot, gam na rama, to wan daktache waluonge ni gingiva. Aeto gi iye kucha, kodhi iye kucha to nyinge ne kendo lokre, waluonge ni periodontium. To otimo gimomiluongo ni ligament. Ntie ligament moro mamako maringo kawok ichogo to dhi tiend lak. Waluonge ni periodontal ligament. En kaka ang'ono, apime gang'o. Ligament. Gin leche matindo tindo. Gichalo tonde matindo tindo. Tonde matindo tindo. Ton moro wok koni to dhi koni. Wok koni to dhi koni. Koro tondego kadhi malo to giriure kod ring lak ma oko mineno ni.
Maseche mawacho ni ng'ato tiere kod tuo mar ring lak kaka koro mowuoyo odiochieng' ma kawuono Dr. Immaculate. Mano koro en part mane mar ring lak mantiere kod chandruok? En ma oko ni en tonde ka koso en duto te onywando tonde gi kachiel kod gimoro amora? Tuo mar ring lak chakre ring lak ma oko mineno. To komedo dhi mbele to koro donjo iye kuonde mokine. Koro ma iye ni okibineno no tuo, ibro mna neno dalili kalure kod kaka laki obet. Kibro ng'eyo nitie tuo iye kucha. To ma oko ni ema nyiso nyaka tuo ma iye. Koro kineno kaka ma oko ni chal, tibro ng'eyo ni ma iye ni bende tuo. Mapa ni en gima nigi pek mokalo ni oganda wa nyaka ng'e ni ring lak tije duong' mokalo en momako lekeni kik lwar maka pono ni obedo kod chandruok tinyalo bedo kod chandruok ni lekeni nyalo orore piny kata duto te. To bende ring lak inyisowa maber ni ok enena kaka ineneno, oting'ore kidienje mopogore opogore nyaka tonde momako lak ka. Tiende ni kotuo to gik moko dhi kethore e iye ka mang'eny. Ranyisi mokwongo kata early signs ni pimonwa ni samoro ka pono ni iketo pi mang'ich tibro winjo sensitivity. Samoro bende ka igo maswak tinyalo neno chembe kata remo matin kod gik makamago. Thothne ka tuo osedonjo e ring lak ka thuolo marom nade mondo mi ichak neno ranyisi gi? Ok budh. To kapoka wuoyo kuom ranyisi, ber ka ji ong'eyo to tuo mar ring lak ni ng'eny seche ikele kod ang'o. Tuo mar ring lak ikelo kod kute. To kute gi gin i dhogwa. To kute gi wagolo gi ganadi i dhogwa. Wagolo gi i dhogwa kwa goyo mswak. Koro bet no kigo mswak ema kelo tuo mar ring lak. Koro ibro ng'e nadi ni nyalo bet kod tuo mar ring lak. Kin ng'at mok go mswak ting'e ni nyalo bet kod tuo mar ring lak. Inyalo bet no kigo mswak kata igoye marach. Okilos dhogi mondo bed maler. Nitie jomoko ma nyaka ne nyuol gi ok gigo mswak. To ok gigo mswak kirango dhog ng'ato tineno ka dhoge no lil. Ineno ka lake ne nitie gik moko machal nyuka momoki lake ne, koro lake nego bende koro girachar, gibiro maratong', gibiro range mopogre. Be inena gima kigol wang'i tineno ng'ani dhoge ok ler. To ka bet dhogi osebet no ok ler ting'eyo ni in kod ring lak. Intiere kod thuolo mar yudo tuoche mag ring lak. In kod thuolo no. To dalili mokwongo mabro nyisre en remo machwer. Remo ni nyalo bet ni seche ma koro itemo ni dwa goyo mswak marach chande to ineno ka remo wuok. Mano nyiso ni isebet kod tuono. To mondo remo no chak wuok ok budh. Wige 4 dwe achiel kok igo mswak kata wige 2 tibro neno ka remo no chako wuok. Mano korang'o matimore e laki kanyo daktari? Tiende ni koro ring lak okuot, leche mag remo ka oyawore, koso ang'a timore momiyo remo koro wuoka? Nwach okigo mswak kute ka onyuolre obed mang'eny. To kudni kosebet mang'eny i del to dhi chako ketho ring lak cha. To chako kuot. To gimochako kuot, dendi temo mondo ochiedhre. Koro dendi oro remo mang'eny kanyo. Koro ka dendi oseoro remo mang'eny kanyo, koro kidhi go mswak to remo pukre. Ma iwacho ni en gima ok budh kata matin. Ipimo kacha ni ji duto te nitiere kod thuolo mar gamo tuoche mag ring lak, to kata kanyo kirito dhogi maber, okirito laki maber. Onyalo bedo nyathi, onyalo bedo joma dongo, ji te nitiere kod thuolo mamalo. Daktari, ni pimo kacha ni en tuo mang'eny mokalo pacho ka en tuo mang'eny mokalo e pinywa mar Kenya ka ok ang'eyo ni kotenore kod gik mipimonwa gi debe ni ok waluok lekewa kata ok waluok dhowa maber emomiyo ng'eny Kenya ka, debe ni wakia emomiyo ng'eny kose? Og'eny nwach ng'eny oganda ok go mswak maber, ok giluok dhoggi maber. Ng'eny ji weche mege dhok gi ji ok okawo matek. Ji kawe ka gir tugo. To bende ong'eny nwach en tuo mok rem.
keko chakre onge rem, ok iwinj rem moro amora. Kori ni paro ni ngima to kara ok ingima. Ok ago mswak to bende angima. Bende adhi tijena kaka dwarre. Ok omona timo gimoro amora. Ok omona chiemo, ok omona tiyo, ok omona nindo. Koro ago mswak nang'o. Koro ng'eny ji ok go mswak maber to bende tuoche gi kachakre onge rem. Koro ji kawo gima yot. Ma kaka in laktar mar lak, nus dakika kende, gimomiyo wach ni nyaka wakaw matek nikech odonjo mos ok obi gi rem to bokelo ni chandruok. Ponono ni ok othiedha tuoche mag ring lak daktari ma owuok e early stages kaka nipimonwa cha modhi advanced. Seche mochopo advanced ka pimnwa ni koro ang'a timore ka. Seche mochopo advanced cha orach malich. Seche go nyalo chako winjo rem. Seche go laki ndekni to lwar. Seche go leke ni tiele ring lak no kuodo tut. Orach. Okuodo nyaka tut. Mano ochopo kanye? Mano odhi mabor kabisa. Odhi mabor kabisa. Okuodo tut. Dhogi opong'o tut. Dhogi ng'we marach. Iwinjo rem. Laki ndekni. Ok inyal chiemo. Seche moko mi rem mok inyal nindo. Seche moko tut no nyalo landre koro lembi gi okuot te. Manyiso ni chandruok mag ring lak en achiel kuom gigo manyalo miyo ibedo kod tuoche mamoko nikech tutruok en gima ber ahinya. Kendo kama entiere manoromo nyisi ni kanyo nitiere chandruok maduong' mokalo. Kaponono ni owuok kata mokalo modhi e duondi kata ma onyalo nego ng'ato. Tut no kokalo mokuot modhi lembi modhi ng'uti. Waluongo no Ludwig's angina. Onego ji mang'eny. Koro chakre katugo to gikone nyalo bet marach. Onyalo bedo tho. Wakaw yweyo. Ka waduogo to wadhi nyime penj laktar kokalo Ramogi TV. Ngima en mwandu. Wantiere Advanced Dental Clinic. Kendo wantiere kod Dr. Immaculate. Good news! Price for bulk SMS have dropped to 20 cents per SMS. If you would like to communicate to your customers via SMS, NiText provides the cheapest bulk SMS rates. From only 20 cents, you can communicate to your customers affordably. To join NiText bulk SMS service, send the word SMS to 40984 and take advantage of the lowest bulk SMS rates in Kenya. Terms and conditions apply. Obiro, Oyoro, Omuomo, Obiro, Iteko Maduong, Omuomo, Iteko Maduong, Sibwa. Mondo miyud wer mar yawneo kaka skiza tonari, ni star 811 star 343 hash. Ng'e malong'o ni Ramogi TV en ot mar jower duto te. Oi! Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete bahasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tema ne keto e bahasha omenda ma idwaro tiyogo kama moko to ikung kata ika. Ka osiep motegno kod johot moherore ritore. Yako chia. Timondo ndisori. Wayudo ng'eyo tonggi. Ipani akia gik mitimoga. Uro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wene musajakadala. Justice for all. Nyane ngima Nyarkochia kod osiepene kachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruotho miyo kana wene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwaye ni mondo imak tieja karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakocha irachna e joga. Koka ite to tegore mana ka ita puoyo maniego. Nyarkochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV.
Aditi, koro in nyiswane, ere kaka un ji ariyo nuromo? Ere kaka wach mar hera maruni nochako? Useherore kuom ndalo marom nade? Ok ndalo mang'eny. En mana dweche matin. An naromo kode e osiptal. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Odiochieng' ma kawuono wang'iyo tuoche mag ring lak kendo amoro mokalo ne wantiere kod Dr. Immaculate, wantiere e kar thieth mar Advanced Dental Clinic ma bende nitiere e chuny boma ma Kisumu. Kane wang'iyo chandruok mar tuoche mag ring lak, nopimonwa ni onyalo chako e yo mayom, onyalo chako matin tin ma kimodho pi tiwinjo sensitivity. To ka ponono ni ok ing'iye maber mokidhi ir jolony kaka en, to samoro gini nyalo dhi matut makelni chandruok manyalo kelo nyaka tho. Ma bende na aparo ni kaber to nego beni wakaw gima ino mokalo twakwa ma kawuono weche mag rito ring lak. Daktari, seche ma ng'ato osebiro iri mondo mi ing'iye ane ka podono ni entiere kod chandruok mar ring lak, en ang'o gini mitimo? Kaeto bang'e ni bo pimonwa ni ring lak maber en kama, to machako bedo kod chandruok bende nyalo bedo kod 1, 2, 3. Thuolo mari Dr. Immaculate. Kamano Ruth. Koro seche ma jatuo osebiro e suptal nwach en gu paro moro no nyalo bet kod tuo mar ring lak, to mokwongo ikete e komni. To klinik mar lak en kaka chal kaka inyiso uni, nitie kom mobetie, kom maber kabisa. Aeto daktari mar lak ok tiga kende, otiyo kod nyawadgi miluongo dental nurse. Koro dental nurse konye ichiedho tuoche mege dhok mopogre. To koro kawuono wadwa wuoyo i tuo mar ring lak. Jatuo kosebeti koma ma, to ntie gik mege tich mirango go kod dhok. Koro kasekete e kom, to watiyo kod taya mondo wane dhok, wach dhok en kuma mudho, dware mondo wabed kod taya. Kosebet to watiyo kod gik mege tich gi mondo warang go ring lak. Koro kuom jatuo wani, unyalo neno ka ring lak mare ntie, oneno marateng'. Mano en gima nkare kendo en gima ok en ranyisi mar tuo moramora, nwach wan jo ratenge, nyaka ring lak marwa rateng'. To wazunge ring lak margi bro yudo ka ng'enyne en pink. To wan jo ratenge, nitie jonyuol mosebiro ira ni nyathini ring lak ne rateng' nadi. Mano en gima nkare kendo en kawaida kod ng'at marateng'. Koro ring lak mangima, mani e ring lak ring lak mangima ok okuot. Ineno ka oneno gima oyuore maber, ok okuot. Aeto kirango leke, tineno ka leke gi ler. Onge nyuka kata chilo mobagre. Magi leke maler. Aeto kanga achuoye kod gini, kachuoye kod gino, tineno ka onge remo mawuok. To ka bed nen kod tuo mar ring lak, to remo dowok, manyiso ranyisi mar tuo mar ring lak. Bende ka bed nen ring lak, tuo mar ring lak, sama mule kama, tiyudo ka leke gi ndekni. To magi ok ndekni, gitegno, ok gindekni. Manyiso no ongo kod tuo mar ring lak. Karango to kane kamora mokuot, okane kamo mokuodo kata tut, manyiso ring lak gi ngima maber kako nego gibed. Koro anyalo wacho ni kijana ni orito dhoge maber, ogoyo mswak maber, oongo chilo. Seche ma juero amani, ka bed nitie chilo, to chilo dowok kani, dagolo nyuka mang'eny, doneno kani. To koro ineno ka juero, to onge chilo mawuok, manyiso norito dhoge maler. Karango ring lak ni, to yuore maber. Onge kidonda, onge kamokuot. Manyiso nongima. To bende ka chuoye kod gini, to onge kama ok remo. Ka bed no en kod tuo mar ring lak, to
dowok remo. Aeto kamule kama to onge ang'o, onge lak mandekni kata chier. Mama dhi duoko wa kuma ne wachako godo cha Dr. Immaculate ni tuoche mag ring lak thothne biro ka okorit lak maber, okorit dhok maber. Gi kaa bendi pimonwa ni jatuo ma kawuono ni nenore ni orito dhoge maber kendo rito lekene maber. Rito dhok maber kata go mswak maber en mitimo nang'o kata ochal nade. Nikech niwacho ni samoro wago maswak to ok wagoye makare ma ang' nokelnwa chandruoge kata tuoche mag ring lak. Kirango kendo kwarango jatuo wani abro tiyo kod mbele ka kende mani lak kod ring lak manuoko to ko ng'am dhogi to ntie ring lak moro be iye koni. Koro ng'amorito dhoge maber igoyo mswak kuonde te, igoyo oko tigoyo nyaka iye ka mondo kuonde te mag dhok igoyo mswak nyaka iye koni, nyaka go mswak kamora mora nyaka go mswak. Ma en iye gi oko kaachiel kod kama ei dhogi duto te nyaka ine ni luoko maber. Nyaka lewi. Chandruok mar lep kata koko rit lep maber bende nyalo kelo tuoche mag ring lak, daktari? Ok obi kelo tuoche mag ring lak, to bro mi dhok dung marach kokirito lewi maler. Awinjo kimulo kacha i ring lak ma iye kaachiel kod mano ma oko. Bende wanyalo ga bedo kod thuolo ma samoro tuo nitiere e ring lak gi iye to onge gi oko, kata nitiere gi oko to onge gi iye. Kose nena ring lak ma tuo ma kodonjo to mako ring lak duto te iye kaachiel kod oko, onywando duto te kanyakla. Wanyalo bet kode oko to ongo iye. To kwanyal bet kode iye to ongo oko. Ochakre oko. Koro same kochakre obro neno i ring lak ma oko kani. Seche moko chakre ibro neno ka ring'o ni okuot to chwero remo. Seche moko ibro neno ka ring'o ni oridre piny, koro onyiso tie lak neno. Mano kore kochakre. To seche moko chakre te na ni ring lak ma oko ka kende. Koro kokidhi chieth to landre, koro dhi iye. Seche modhi iye emibro neno ka lak golo tut. Seche modhi iye emibro neno ka lak ndekni to chako lwar, to chako remo. Koremo miya wacho seche menuoko ka kende onyalo bet mana neni ring'o ma oko ni kende to iye to ngima. Mano seche meko chakre. To koko chiedhe to bro landre bodonji ring lak ma iye cha. To kodonji ring lak ma iye cha to lak dalili manyiso no donji ring lak ma iye en tut, lak mandekni mayiengre to lwar kende, lak mayom yom mok nyal bet kende. Seche moko ibro neno ka koro lagni nwach onge gimomake motegno, thonde kande koro kethre. Lagni bro bet mabor. Iwinjo? Lak bro bet mabor, ibro neno lak manyocho gik ka ni koro obet mabor ogik ka, nwach koro thonde ka okomake motegno. Koro ena lak mawotho abara mach. Ibro neno ka koro nafas man ka ni mbanya ni omedre. Koro jatuo koro yaure, jatuo biro pe nyisi ni awa chon nan ga kod mbanya matina ma to sani to koro anena na kora oyarore duong omedre. Nwach koro lak wuotho kaka wiye omiye, nwach gimomake koro onge. Dr. Immaculate, seche ma jatuo biro iri, chich ni nyalo bedo kod tuoche mag ring lak. Diagnosis ibo timo observation, ibro ng'iyo, samoro jatuo biro nyisi kaka iwacho ni ambanya nani ne tin, to sani kora neno koduong'. Diagnosis thothne utime nang'o ma comprehensive, tende ni ma otegno maber mibiro tieko ni ma to en tuo mar ring lak to chopo kama osechako gi oko modhi nyaka gi iye koso pod nitiere gi oko kende. Kobiro tuo mora mora sama jatuo dhir daktari, mokwongo en wuoyo. Iwuoyo kod jatuo, idwa ng'eyo nyingi en ng'a, ija higni adi, iwuok kanye, idak kure, ichamo ang'o, irito dhogi nadi, to be in gu tuo moro i dendi ka. Nwach yudre jok man gu tuoche moko i dendgi kaka diabetes,
tuoche kaka HIV AIDS. Tuoche go mi ring lak medo kethre moloyo ng'ama ongo gi tuoche go. Koro idwa ng'e ni jatuo ni ben kod tuoche moko kuome ka manyalo mi koro bet gu ring lak matuo moloyo ng'ama ngima. Kiseng'e mago te to igoyo picha. Bang' kapok igo picha, irango jatuo. Irango nto leke negi en mana ring lak kende ma rame kose en gu tuoche moko bende idhoge ka. En kod leke motuch otimo buche koso ongogo. To leke negi bo pangre nadi. Ka leke negi ogajre. Manyiso ni luoko gi tek. Manyalo bedo ni mokelo chandruok. Malocclusion, lak moluore, ok yot luoko. Mondirit lak moluore ok yot. Koro jok malake gi oluore, githoro bedo kendo kod tuo mar ring lak. Nwach dak gigo mswak magigol kute go kuonde go te. Irango mago te. Kiserango mago te to igoyo x-ray. To x-ray ni, gimwarangi x-ray en chogo mar lak, momako lak. Iluongo ni socket. Koro chogo ni warango to chogo ni oregre kose en kare. Nwach tuo mar ring lak bro mi nyaka chogo mar lak no be rumo. Tonde ka kethre to chogo momako lak bende rumo. Emomiyo lak koro en gima dang'ni, en gima nyalo sudo kako odwaro, bet mabor, kohero nodhi kucha, koro onge gimomake. Nwach imake kod thonde kata imake nyaka kod chogo. Chogo no be koro kethre. Ika koro tuo medre. Koro mago duto warangi picha. Kwase range i picha, koro wawacho ni jatuo ni en gi tuo mar ring lak ma advanced. Tuo mosedhi mabor. Idhi chiedhe nadi. Ntie koro iwacho ni lake gi okethre ahinya, wadhi muko gite. Nwach ok dilosre. To koko kethre ahinya to ntie yien mimigi, ipuonjo gi rito dhogi maler, aeto daktari bende koro kawo thuolo mar luoko dhogi kende. Daktari koro ema luoke. Mano ibro nyisowa maber mokalo seche ma koro wadonje weche mag thieth, nikech kochopo kama koro daktari ma dwa donje dhogi mondo mi oluok ni tiende nitiere gimoro mok ber ahinya. To ni wachonwa kacha ni seche ma ng'ato go leke ne kata go maswak nitiere kaka onego bed ni goye duto te, nikech kapo nono ni nitiere kod leke mogajore, nitiere kuonde moko mokibi chope ma ang' nokel ni chandruok mag tuoche mag ring lak. Samoro skuma pod wantiere kod jatuo wani, inyalo nyisowa yo makare mar go maswak mondo mi ichope leke ni duto te. To seche mitimo mano bende ponono ni ng'ato nitiere kod leke ma ogajore kata moluore kaka nipimonwa cha, en ang'o monego bed ni otimo mondo mi watem bedo mabor kod, nikech ng'eni kom daktari mar lakni thothne obiro ga kod luoro moro, iwacho ni idhi yud makosa mang'eny e laka ka koso onego bed ni wago maswak nang'o? Mokwongo piny masani nyaki bed kod brush, mswak mar goyo lak. To kata kiongo kod mani, inyalo kawo mswak miloso kod kede mondo irudh go laki. Ok ochuno ni nyaka ibed kod anyiewa mar dukani. Mar ariyo, nyaka ibed kod yath mar lak, toothpaste. Aeto ntie kamba moro miluoko go kind lak miluongo ni dental floss. En aena thol mikalo e kind leke ni mondo ogol chilo kuma brush ok nyal chope. Kokamano, inyalo tiyo kod brush matin madonji kind laki, iluongo ni interdental brush. Erokamano ahinya. Daktari, iwacho kacha ni ber ka ng'ato nitiere kod maswak, to kapo nono ni onge kod nyadukani, to inyalo kawo yien to iloso godo maswak. Thothne uwacho ga ni nyaka dhog maswak kata dho brush. Kapo nono ni ok en kare bende nyalo kelo chandruok. Ere kaka jatuo kata ng'ato biro ng'eyo ni maloso gi yien ni to texture ne ber, ok ong'akore ahinya ma ang' nokel regruok mar lak kod gik makamago? Miloso gi yien no, ing'e ntie yien mitiyo kodo. Ok en aena yath moro amora. Dak apar nyinge yien go, lakini ntie yien mitiyo kodo igo mswak. To ki inyamo yadhno,
dinuoya to bedo mayom to bro goyo mswak maber. Oloyo bet no kigoyo mswak nwach iongo kod brush minyiewo kata kiongo pesa pod inyalo bet maler idhogi itiyo kod gimantie. Itiyo kod gimantie ma en achiel kuom gi en yien to ikuongo inyame mobed mayom kata ibiro tiya kode kaka yore mamoko mag luoko lak. Kopogore kod ma wantiere godo kagi mondo mi iluok lekeni kata ilaw lekeni obed maber, onego bed ni itiyo kod pi machal nade? Onego bed ni itiyo kod pi maler, ok pi molil. Itiyo kod pi maler mondo ilawgo lekeni. Ok ikaw ka pi mikwanya molil. Nwach pigni dongo donji dendi koro nyaka bed maler kaka pi mimodho. Maka beto pig modho cha emonego beni iluoko godo laki nikech nitiere kod adiera ni oler kendo oonge kod chandruok moro amora. Daktari nyalo pimonwa ni seche ma samoro ng'ato go maswa kata seche ma ng'ato luoko dhoge thothne nyalo kawo dakika di kaber kosen ga mana ma kaber onego beni kawo dakika di kowuok kuom dhogi kaka jalony mar weche mag lak? Onego kaw dakika 5 nyaka 10. Dakika 5 nyaka 10? Wamake kanyo nyaka Ramogi Ajwang'a. Irudho ga lekeni, iluoko lewi, iluoko dhogi kuom dakika di. Dr. Immaculate wacho ni ekit dakika 5 nyaka dakika 10. Ka waduogo to bopimonwa yo makare okang' kokang' kaka onego bed ni iluoko lekeni ka achiel kod dhogi mondo mi kik ibed kod tuoche mag ring lak ma bende nopimonwa ni ng'eny mokalo ei ji 10 idhi yudo ji 8 kod tuoni mapani en kwan mamalo matamre gi nono. Kik isud kata matin. Book your hotel online with View Travel. Open Google or any search engine of your choice and key in our website www.viewtravel.com. At the top left side, click on the accommodation tab. Choose over 900,000 hotel options to suit your vacation needs. You can also choose from over 1,000 location beach, bush, cities and more. Contact us on www.viewtravel.com or 0703 254 254. Viewtravel.com. Dream, explore, discover. Kik bai, winj mit mar thum kendo imiel radar. Kik od belo bai. Belo number 1. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Ka in gi nyako ma tiyo, oneno mbele mayot moloyo nyako ma ok osomo. Wakelo ni jongolo mopogore opogore. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Kitu inaenda kwa spidi moja mbaya sana. Ukisikia imesika mtu mmoja hapa, tena kesho imesika mtu mwingine mahali nyingine. Migao mar thieth ochiwo milome wi muoch mar tuo mar wang' masani landore gwenge mag Nam Chumbi kendo ma ji ma ok tin 1,000 osegamo. Today, if the Kwanza government arrested 2 senior corrupt Kenyans and put in jail, the economy will appreciate. Riwruok mar kotu onyiso sirikal ni onon kendo chenro magi mag omenda kaluwore gi pek mar ngima masani okwako jo Kenya. We voted Professor Peter Anyang' Nyong'o as our governor, and we didn't vote to Abala Wanga as our city manager. Liet pod ichwako ne tend boma ma Kisumo kaka wuono jo ohala nobago ng'anyo ka ywak ni sando gi piny maru.
Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu wang'iyo tuoche mag ring lak. Dr. Immaculate opimonwa kacha ni gibiro ga koko luok lak maber kata kiluoko lekeni or ka ok iluok lekeni. Kidieny ni wadwani mondo mi otang'nwa kaka onego bed ni luoko lekeni maber kachiel kod dhogi mondo mi kute kik bed mang'eny e dhogi ma ang' nokelni tuoche mag ring lak. Mano wacho ni koking'iyo maber bende nyalo kelo kata tho nikech tutu dhi bede dhogi. Tutu di kowuok modhi kuonde mamoko to nyalo kelo tho kaka nowacho. Daktari kanye ma wantiere yo makare mar rudho lak ni wacho ni kaber to onego bed ni ji rudho lagi e kind dakika 5 kod dakika 10. Kanye kama wantiere wadhi nyime. Koro an kod dhok molos kani. Koro gima kwongo wacho en brush mitiyogo onego bed mayom. Kik inyiew brush ma ondik ni hard. Samir nyiewo brush e supermarket kata duka rang no ndike ne en brush aina mane mondo inyiew brush mayom. Gimomiyo wadwaro brush mayom mondo kik oketh ring lak, kik odhir ring lak piny. Koro kirango dhok ni tineno ka dhok nigi kuonde mopogre opogre. Nitie leke ma mbele to nitie leke machien. To lak achiel nitie okone to nitie iene. Aito nitie kuonde mege chiemo. Kuonde go te nyaka go mswak. Koro kigo mswak to inyalo chako goyo mswak wuoko mar dhok mege lak koni. Inyalo chako luoko lak kod wuoko. Wadwaro ga ni goyo kod circles matindo amani. Inyalo kawo lek ariyo tigoyo kendo idhi ariyo tigoyo gi circles matindo tindo. Gimomiyo wadwaro mantie jok mswak momigoyo ni ka ng'ama rudho dier ot mas mit. Koro kigoyo mswak kamano to iketho ring lak tibro bet kod sensitivity. Aito sami rudho lak matek amani ka ng'ama rudho smith ticha iketho nyaka lak no won imiyo bet kod buche mabro mi lak remo. Koro inyalo kawo lek ariyo tigoyo kidhi chien amano. Dongi neno kikawo gi ariyo ikawo dakika seconds matini lak ariyo kata adek ineno ka dakika na 10 kadhi romo. Koro pod kisetieko oko to koro iyawo dhogi. Idwa koro rango adhi piny adhi malo. Koro kichako piny idwa chako rango kuonde michiemo gogi. Sami chiemo to chiemo moki buche gi. Koro nyaki go mswak buche go mondo chiemo ogie. Nyaki igo mswak buche go mondo igol chiemo momoke. Igo mswak buche go igol chiemo momoke. Igo mswak buche mani iwi lak go. Kitieko mano be pok itieko. Dongi neno ka dakika 10 na kadhi romo. Koro idonji iye ka. Igoyo but lewi kumochomre gi lewi igoyo. Kuonde mochomre kod lewi. Aito malo ka ni bentie kuonde mochomre gi dandi be igoyo. To be kitieko goyo mago be pok itieko luoko lekeni. Nwach nitie kind lekeni be manyaka iluok. Nwach brush ni okonyal donji kind lekeni iye kuch. Kinde lekeni go. Koro kind lekeni go to ibro luoko nade. Abro nyisou kuom jatuo wani kaka iluoko kind lekeni. Mano dakika 10 rumo mana kaka ni wacho chadier. Seche ma iluoko laki tikawo thuolo maber mokalo kendo itemo matek mondo mi iluok iye kachiel kod oko nyaka kuma injake chiemo. To wacho kacha ni nyaka ibed kod pi maler bende mondo mi kik iti kod pi manyalo kelo ni chandruok e yore mag tuoche mopogore opogore. Wadhi nyime kaka iluoko kind leke ma bende nyalo kano chiemo ma bende nyalo gelo kute manyalo kelo tuoche mag ring lak. Okay. Koro jotuo seche moko chuno ni daktari wuon nyaka luok dhoge. Nwach owe dhoge bo nyorre bo chido marach. To kiwe chilo mai dhogi bo kunre to gilokre kite. Chilo go lokre kite idhogi kanyo. Kite madak mswak mayom chagol. Koro daktari nyaka ti kod mashin mar golo kite mikani dhogi go. To kwase golo ni kite go to wanyalo migedo kodgi. Koro
ok ber kiketo kite idhogi nwach ok igo mswak maber. Jomoko biro kod kite mang'eny ma kigolo to nyalo kata pong'o kani. Adier. To kitego dak gol kod gima yom. Koro nitie mashin mwatiyogo miluongo ni skela. Abro pimonu matin kaka skela no tiyo. Igolo kite. Kata bed no ongo kod kitego, tadwa pimonu kaka skela no golo kite. En mashin machal oblast kitego mondo giwuog. Ochal mamukogi. Omuko kitego. Tiwacho ni kitegi thothne thoro bedo e dhok ka ng'ato ok ogo maswak maber kuom thuolo marom nade? Nyalo bet kata higni 5 en ok ogoga mswak. Okana kana chilo idhoge. Koro chilogo wuok mokwongo giyom, to kaka gimedo dak kind kuom lak kanyo, koro gichako bet matek. To gibet ga matek ma gibet kaka kite. Iluongo gin tata. To kagiselokre tata, to koro katigo mswak manadi to ginyal wuok, nyaka daktari ema golgi. Koro watiyo kod mashin miluongo ni skela igolo kitego. To seche ma ng'ato dwa ng'eyo ka nitiere kod kitegi daktari, ka seche ma ikorino bende inyalo pimonwa ni githoro chalo nade e dhok ka mondo mi oganda wa ong'e kwatieko chenro ni to ng'ato ka ng'ato dhi ong'e ni kapo nono ni ose kano kite ma Dr. Immaculate wacho ni inyalo mi mondo mi dhi gedgo. Koro kitego kirango tie lak ka nitibro neno ka nitie line moro marateng' kata rabuor. Kata seche moko be gineno marachar. Koro gimuon ramuona itie lak kuondegi. Erokamano daktari. Koro kitego dak igol kod gima yom, nyaka iti kod chumani, mashindni mondo igolgi. Mashin ni ogolo pi. Koro iwinjo kaka ogolo that sound. Koro sama akale tie lakama to ogolo kitego. To ma onego bed ni ng'ato dhi ir daktari bang' thuolo marom nade ka thuolo marom nade? Ok onego bed ni bet kod kitego idhogi nwach igoyo mswak maber. Kigo mswak maber ok ibi bet kod kitego idhogi. To jok ma bet kod kitegi idhogi gin jok mok go mswak maber. Or gibudho ka ok gigoyo mswak. Koro ka gisebet mang'eny to golo gi betek, koro wanyalo nuoyo luoko dhok no di kata didek di ng'wen kapok watieko golo. Ma ok en gimigolo dichiel, igolo gi mos mos. Lure kod ging'eny marom nade. Daktari ne ipimonwa kacha ni mantiere kod kidienje ariyo mag luoko lak. Kidieny mokwongo en mani ipimonwa cha ma ikawo maswak ikete yadh lak kaeto irudho laki okang' kokang' mos mos. Kaeto niwacho kacha ni kapono ni ifwenyo ni nitiere kod kitegi nyalo biro kaeto daktari golo ni kaka ni inyisowa kacha. Niwacho kacha weche mag tiyo kod tol kata usi bende e luoko kind leke ni. Mori nyalo pimonwa matin kaeto wadonje kidieny mogik ma bende en luoko lak kod konya mar daktari kaka in, ma bende niwachonwa ni kaber to onego beni kadichiel kata diriyo higa idhir daktari ema mondo mi orudhni kata oluokni laki gi mswak. Koro kibiro ir daktari to daktari nyalo tiyo kod mashin no ka in kod kite ilaki. To kiongo kod kite ilaki to wabro tiyo kod mashin mopogre kendo. Mana mar konyi. Wabro tiyo kod mashin mopogre to wabro tiyo nyaka kod toothpaste mopogre. So paste ma lavender nkodo ni opogre kod minyiewo e duka. Nwach manin kod fluoride mang'eny kabisa. Titiyo kode mna kuom subtal mar lak. To fluoride wang'eyo nen gima madini maber okonyo lak mondo bed motegno. Koro manie ranyisi mar ariyo mar luoko lak ma daktari timoni. Koro lure dhogi chal nadi. Kotimo kite mang'eny wabro tiyo kod mashin mokwongo cha kod ma. To koko timo kite to wabro tiyo kod ma kende. Mani luongo ni prophylaxis. To watiyo kod toothpaste marwa. Koro abro nyiso mana
machuok kakitime. Koro mani wa clean go mana kamani. Ma en bende otetia kaka en brush en bende En daktari. brush lakini koro o clean maber moloyo kaka ditime iwuon. Mani ma wamedi wakonyi mondo kisebet no kigoga mswak maber. Koro wakonyi mondo ichak goyo mswak koro kadhogi waseketo ni obet maler. Koro mondo i maintain kama waketo nieno. Koro ma iluongo ni prophylaxis. Prophylaxis ni enitime dichiel e higa diriyo e higa kapo nono ni onge kod chandruok mar kite chakoso. Itime diriyo e higa. Okay. Every 6 months. Kamana. To sana wahero time ni nyithindo matindo. Jomadongo kwero timo negi ahinya. Jomadongo wahero timo gigi te lakini seche moko chudo chendo. Seche moko insurance ok dwa chulo to ng'ato be ongo pesa. To nyithindo to wacho nyaka timnegi. Erokamano ahinya. Tok osetim mano kiseluoko ne maber kamano, koro ipuonje kaka obiro rito leke ne maber kachiel kod dhoge mondo mi kik obed kod tuoche mag ring lak. Koro mondo waluok kind leke ne, onyalo tiyo kod brush matin ni. Unyalo neno kaka odonjo i kind leke. Wati kod mani size maduong' odonji kind leke kanyo. Kuonde ma brush maduong' chok donji. To en bende itiyo kode gi toothpaste koso en bende keto ne toothpaste? Inyalo keto ne toothpaste. Eneno kako donjo kind leke kanyo. Ma koro kar tiyo gi mano tinyalo tiyo gi usi kata inyalo tiyo gi usi kar mantiere machiegni kodi. Inyalo tiyo kod usi bende. Mano bende onego beni wuotho e kind lak ka kind lak. Mondo mi gol chilo duto te manyalo bedo e kind leke. Koro ineno, koro kendo ka jatuo nani, koro kendo ka luoko kind lak to koro ineno remo wuoke. Manyiso ni gam mani kind lak ni kod shida. Gam mani kind lak ni kod shida. Manyiso ni ok oluok kind lake maber. Ok onego bed ni remo wuok. Mano koro nyiso ni gam mani kind lak koro kendo ni kod shida. Manyaka kendo koro ang' obedi ir daktari mondo mi ng'iyane ni chandruok nyalo bedo nade. Ageno ni en tuoche mag ring lak, Dr. Immaculate? Ok en tuoche mag ring lak. Mano tuo mar ring lak. Koro mano tuo mani kind lak. Kokitiyo gi brush no tinyalo tiyo kod floss kambani. Ena gimilali lweti kama. Kisenale lweti kama tikale kind leke ni. Mano. So samikale kind laki to golo chilo mantiere e kind leke ni. Daktari ni wachonwa kacha ni tuoche mag ring lak gibiro koko luoko dhok maber. Manyiso ni ka iluoko dhogi maber to kidhi bedo kod tuo mar ring lak. Ok ibi bedo kod tuo mar ring lak. Erokamano ahinya. Wach mogik minyalo weyowa godo odiochieng' ma kawuono Dr. Immaculate? Wach mogik manyalo wacho no ring lak konyowa niwach omi lekewa ok lwar piny kendo mi lekewa bet kod teko mar chamo chiemo nyaka matek. To mondo warit ring lak, ler ema konyo. Onego wago mswak ndalo 2 odiechieng'. Okinyi gotieno kapok wanindo. Bang' kisego mswak, leke ni duto kuonde te to iluoko kind leke ni kod dental floss, kamba mar dental floss, kata inyalo tiyo kod brush mar luoko kind lak iluongo ni interdental brush. Gigi duto te yudre i supermarket kata chemists mege kuonde miuse yien. Erokamano ahinya. Poni ng'ato dwa tudore kodi Dr. Immaculate to dwa ni mondo mi ibi puonje kati nyise kaka inyalo luoko lake maber, kati konye luoko laka ni kata golo ne kite mane wawacho ka. Iyudi kanye kachiel kod namba mar simu? Iyuda Kisumu
clinic marwa iluongo na Advanced Care Dental Center. Inyalo tudri kodwa e namba mar sim mara 07079946443. Advanced Care Dental Center, Kisumu, Tomboya Estate. Erokamano ahinya. Dr. Immaculate, amor mar bedo kodi, amor kendo aduoko erokamano makende kuom chiwo puonj makende kotenore kod tuoche mag ring lak. Ageno ni kwaluongi kendo tibo biro wagoye mbaka chenro mar penj laktar. Damor duogo bet kodu. Niwach nyakwa konyo ogandawa mondo wageng' tuoche mang'eny machandogi. Erokamano ahinya. Lavenda, erokamano makende. Jatuowa, erokamano ahinya. Daktari, erokamano matamre gi nono. Ne jogo picha mawa, ne director wa Bobo Wafula, kachiel kod producer wa Papecho Okoth, aduoko nunu erokamano makende. Nyaka kendo odiechieng' machielo ngima en mwandu, an Ruth Otieno, oritiuru masani. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Baya, tuanze kulipa kadi sasa. Na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusort. Kama wewe ni abiria wa matatu, iwe safari fupi au ndefu, hakikisha umelipa nauli yako ukitumia fomu za kidijitali. Hakikisha umepata risiti yako kwa simu yako in case kuna issue na unahitaji kulipwa na insurer. Risiti yako, yani your digital receipt, ndio ushahidi wako. Mambo ni digital. Wasiliana na mhudumu wako wa bima kwa maelezo zaidi. Nimeget airtime. Airtel Money inakuokolea. Really? Yes. Aje? Ukiwithdraw chapa kwa Airtel Money agent, inakurudishia hiyo transaction fee kama airtime. Auntie. Karibu. Shosho. Shiko! Nipotea. Angalia hapo kwa buchari kanjia kako hapo. Oh! Shosho! Airtel Money makes your life kidogo better. Aditi, koro inyiswane, ere kaka un ji ariyo nuromo? Ere kaka wach mar hera maruni no chako? Useherore kuom ndalo marom nade? Ok ndalo mang'eny. En mana dweche matin. An naromo kode osiptal. Karan gona erokamano. But why? Dong Karan bende en nyathina.